Mine mapek e gweng' ma Ngomeni e alwora ma Juja e kaunti ma Kilifi oyudo konyruok bang' sirikal yawo ayanga wards mag mine kar thieth ma Juja. E kinde mathoth, mine mapek ma e gweng'no osebedo ka koso yudo thieth, wach mosekelo tho ne mine mapek kod tho mag nyithindo e seche ma gikonyore. Jalup gavana ma Kilifi, Flora Chibule, owacho ni sirikal mar kaunti no biro medo riwore kod jokanyo mopogore kaka M-Pesa kod Amref Foundation mondo giber sekta mar thieth, ahinya to ne jok ma mine mapek. Tunashukuru kwa sababu huko nyuma, kabla haya yote hayajafanyika, huko nyuma kina mama walikuwa wakipata tabu sana. Mama akiwa ni mjamzito, imefika wakati wa kujifungua, akifika hapo hospitali, wakati mwingine anashindwa na kujifungua, anaandikiwa referral. So kutoka hapa mpaka Kilifi inabidi sasa awe atagharamika na tikiti ya kumpeleka mpaka Kilifi. Kwa hivyo hii shirika imekuja, twashukuru. Kina mama watakuwa wakijifungulia hapa karibu, na tunashukuru community yetu itakuwa imepata kitu cha kujiendeleza kwa siku za usoni. Hata mama apatapo ujauzito kwangu mimi itakuwa nafuu, kwa sababu tajua hapa kwangu ni karibu. Kolewa na Gongoni ni hapa na hapa. Sasa kwangu inakuwa kwanza hiyo ni muhimu kwangu, kwa sababu sasa hiyo itakuwa imenirahisisha gharama. In the country, what we are seeing is that we still have a challenge to do with maternal deaths and neonatal deaths. So this project is very timely, especially for Kilifi County, where we have around 532 per 100,000 maternal mortality ratio and 24 per thousand for neonatal mortality rate. Wao M-Pesa wamesema 250 na